Ka wadhi nyime ni oganda ma e pacho kaendi jiwo mondo odhi nyime kod rito okengego eko ma bende piny owacho ma pacho kaendi nopuodho mar kedo kod tuo mar COVID-19. Maendi en wach ma bende ogol kod jagoro mar duol noero mar Kenya Pharmacy Association Migosi Samuel Ogindo e kinde ma bende ne gibedo kod romo ko, e boma noero ma Kisumu e seche ma bende ne gilalore e wi yorego eko ma ginyalo geng'o godo landruok mar tuo mar COVID-19. Migosi Ogindo bende ojiwo oganda mondo odhi e chanjo mar tuo mar korona ka oyango ni chanjo no ero konyo atamalo mathoth kuom geng'o landruok mag kute mag coronavirus. Kwa sumore paro kotenore gi Ministry of Health e departments mag e county government adek gi kendo wasebedo kwa partner mondo wang'e ni to the protective gears nitiere in numbers, the mask and any other protective gears minyalo dwar mondo coronavirus kik medre. Wasebedo kwa consult on vaccines ma make sure ni vaccines nitie moromo and pod wakwayo ogandawa mondo ng'ama pok ochanji owuog oko odhi oyud chanjo. Sama oyudo chanjo ni ogeng'o atamalo mang'eny mar bedo ni oyudo tuo mar corona cha. So mago e moko kuom ikruok ma wan go mondo wane ni to wach mar corona ni wa deal go e kiwango mamalo. Gini tek, waloguru, wamedu mana logo nikech kok walogo to gini ka kwawuotho e gari, kwawuotho e yore chirni to gini pod wamedo mana timre ang'o? Wakwayo jopiny ni waloguru. Mask, nyicho wachi ni ji orwak mask. Wakwayo jopiny ni rwakuru mask nikech mae kaka wadhi geng'o gini. Nikech wan to wato wato wase nyicho wasewere nyicho wasewere ni gini to wanyalo yudowa kaka wan jo pharmacy nikech wato wan moyudowa mokwongo. Koro wato wakwayo wakwayo ni wamedu mana keto sheria gi, wamedu mana keto follow protocols gi mondo mi wageng' gini mondo yawa otimre nade oyud. Wacho maduong' en ni waparo, watemo paro ne oganda mondo gitem luwo protocols mag COVID-19 mondo wang'i ane ni to wanyalo geng'e marom nade kaka sirikal osenyisowa ni wantiere gi fourth wave ma koro osedonjo sani. Koro nyaka watem paro ne oganda ni ang'o gini mwanyalo temo tiyogo mondo wageng' gamo tuo makochni. Maduong' ma daher mar paro ne jowa, nitiere jowa mang'eny moluoro oluoro oluoro dhi e vaccine kendo giwacho ni gintiere gi some weche moko ma giwacho mopogore mopogore gi gima jolony wacho. Watemo hombogi, watemo kwayogi ni ka giyie to gitem matek gidhi e chanjo. Chanjo ni en chanjo mopuodhi, en chanjo mokalo e yore te monego bed ni